Dwaro mondo mi piny owacho oket okenge makare ne arita ma jogo makedo ne ratich oganda. Jata tije maduolno Bernard Mugesa omedo ni nitie dwaro mar chwoyo kogno kendo keto tim chik duto mar riwruog pinje mag UN oketo kaka matayo ratiro n'oganda. Wira ni mano en achiel kuom yore ma piny Kenya nyalo goyo godo okang' kendo tieko godo weche mag andhicho mar oganda. Bende korka kore jalup direkta mar KNCHR Samson Omondi owacho ni piny Kenya nyaka yie rwako apisas mag UN e pachoka mar ni limbe margi nyalo kelo ber mathoth ne piny Kenya e yor rido chike machiwo arita ne jogo makedo ne ratich oganda. When I look at the scenario within the African region, many African governments are not keen on ratifying the optional protocols. As mentioned in the discussions earlier, optional protocols gives the citizens a chance to raise their human rights concerns and violations at a different arena when the local mechanisms have not redressed them to the satisfaction of those citizens. I don't know whether they fear the numbers of the cases that may go, outside the country. I'm not sure whether that will be causing an embarrassment, to the country. But the bottom line is many African countries, including Kenya, are not keen on ratifying the optional protocols so that they give individual citizens in those countries the opportunity to air their human rights violations across, the borders.